Joka Bahati, wan gima wawacho ni party obed gi philosophy. Ng'ama owacho ni party ni bed gi philosophy, mowacho no. Philosophy ni en ang'o? Nikech wan kaka Communist Party of Kenya, wacho ni philosophy wa en communism. In UDA ni en dhiang' mane? Okonyo en gi philosophy mane? Nikech e piny mangima wan gi philosophy tieng' adek. Ere kaka udwa tego Ariyo. Ere kaka udwa tego Communist Party of Kenya? Mokwongo, Communist Party of Kenya wadwaro ni wager party manyalo ngirore ma kata higni mabiro kaonge to paro mantie e party no nitie. Range weg party mag UDA gi giwuok kanye? Ok gin mana jo KANU mane dictator Moi oweyo. To ka giwuok e KANU kanyo to gidonjo e party mane? Nyocha ginie Jubilee, kawuono gintie UDA, moro cha gintie kune. Wan kirango from 1997 mane wantie Social Democratic Party nyaka sani, wan party mongirore ma wagero to ok wagerie yo mar ketho. Ni kata waketho ni wariwore. Kata Ang'o jok mawacho, makoro kata Kennedy wacho ni party otegno ni. En mowacho ni party otegno kata korgi jo UDA di mose recruit manyalo donjo e party ni. Ang'o ma udwaro as a Communist Party? Gima temo penjo kama duong', ang'o ma Mokwongo tik tik.